Liete kaunti ma Migori onyiso mor margi kaluwore kod sir ma giyudo kokalo kuom riwruok mar Raymond Omolo Foundation. Sir mag Laktar Raymond Omolo gilero ni konyo weche mag gero ute ne mondo liete chiwo gige ot e kind mamoko kaka yor bero ngimagi ne jok ma yutogi tin. Jata chenro Peter Lisogendo tell ni chenro no medo geto chiwo geno kendo loko ngima Uganda. Widows Empowerment Program ok deal gi wach ot kende. Wach mar gero ot wuok mana as per request mar member. Widows Empowerment Program gik matimo ng'eng. Winjo ka wacho kanyo nche wamiyo gi kombe makonyo gi timo gigi, nche wamigi pesa magitiyo go e table bankings. Nitiere activity madhi Tom Mboya University mar puonjo nyithindo. Widows Empowerment Program kineno kwa biro kawa choko biro nyagi fruit seedlings. Magi gin gik manyalo konyogi e yore mag chiemo, mag loso chiemo, mag pidho gigo eko, to gine wacha gipidho yiende go eko. Mbeleni kucho gibro yudo gik moko fruits. Gimotimo kendo Widows Empowerment Program wapuonjogi, waketo ga puonjruok mar puonjo mond liete kata mond ruodhigi yore mag dak, yore mag ginyalo tiyo gi omenda, kaka ginyalo bet e kindgi, nikech most of them yudo kaniga kendgi, sama en kende to en gi paro mang'eny. Wachako group moro mar widows. Group mar widows no wasebede madhi higa 2 to nyiche ne wayiero mama moro kane jatelo wuoyo kodwa mane ugedni kendo jotelo go setimo maber manyiche gikelonwa kombe kendo ne gimiyowa pesa mwatimo go table banking. Wago erokamano ahinya ne jotelo gimetimonwa kamano kendo wan kodgi walamo ne gi Nyasaye. Higni 3 ma